Iwacho maber ni unu dwaro mana kwe mar piny. Yes. To Azimio tungni osewuok kanyo manak Kenya gin gisecho ni gin giwuok. Jogo mag Azimio be ocho ni gidwa ni gol ODM kanyo. Udwa wacho ni jomodong' mane ni Azimio gi gin ne ok gidwar kwe. Nikech gin iwacho ni un nukawo mana lemo maru kendo. Uwegi oko. Gima timre kanyo en kama ing'eyo kata muma iwacho ni dala ora tie udi mang'eny. Koro Azimio ka bentie udi mang'eny. Inya remember kata ndalo Nadco. Nitie joma nodagi nyaka sain. Tie joma nowacho ni Nadco onge gima konyowago. Tie joma sama ne wawacho ni ji olosi ne giwacho ni wan pod wadwa dhi mbele gi ng'anyo. To of course nok ginyal dhi go mbele niwach mane nigi ji madhi ng'anyo nosewacho ni koro walosi. Koro e ot kaka Azimio, mana kaka ot ma Kenya Kwanza, man gi ute mang'eny, ibro yudo ka seche moko ji te ok owinjore. Ok ibi yude chieng' moro ma kila mtu oyie ni mae e kaka wadhi. To nyi neno kata nyoro mondo ing'e ni siasa en ajwak kamano. Nyi neno ka jok manyo ODM nominate ni mondo okaw minority kod whip. Nyi neno ka Azimio PG oyie ni mano timre. But sama idhi Azimio Summit to nitie joma wacho ni niwach gin josiasa. Josiasa iwacho ni e siasa ka onge osiepe mosiko. En mana gima dwaro, interest madwaro cha. Ema en permanent. E siasa en kamano. Kati dok mana ndalo ma chien go. Bibire multiparty. Bidronje Ford Rairi for the restoration of democracy. Dongo no wahi ni shuko di chamo kuon. Kibiro ODM. Donge notiarore ODM Kenya gi ODM. Mano siasa matimre ga pile. Prof wacho maber ni siasa ka endi onge osiepe